arangi akwai jale baroni otimre ornaro male kaka nise singona. Apako nying Nyasaye mabade dongo kendo maratego, Nyasaye majahono motimo na ng'wono maduong' gokinyi masani mondo nyadichiel wachako wayudre e yor hono mondo wawinjre weche moko gokinyi masani kokalo kuom studio mar Lolwe TV. Mane momiyo agoyo erokamano malach ni Nyasaye marategono, Nyasaye motimo na hono maduong' mondo ayudra nyadichiel kendo. Erokamano Nyasaye kuom sebeja ka korwa mondo injili maloko ngima, injili makelo gweth, injili makelo gik malong'o ochako yudre e studio ni mar Lolwe. Bende kapok awacho gimoro, to chunya gombo ni mondo ago erokamano malach ahinya ne oganda mamoko mosetiyo matek mondo injili oyal, kendo oganda mosechung' koda e wach ni nyaka nachaki higni mathoth mosekalo. Ok dagombi mondo kal mok agonegi erokamano ahinya. Gin oganda mathoth ahinya mosechung' koda e wachni, kata kamano ok dawach gi te. To we mondo afuli oganda mamoko manok kende madirom kata 5-6 ma chunygi osegedo ni kaonge injili to onge gik malong'o madegiyudi. An bende amor kodgi kendo agonegi erokamano. Alamonegi gweth pile, wiya pok owil kodgi. Alamonegi mang'eny Nyasaye mondo gwedhgi. Nyasaye no ero mondo opar jaoda Mary Atino gi nyithinda moseyie mondo injili oyal kuom gik malong'o magisetimo. Nyasaye mondo umgi, Nyasaye mondo telnegi. Nyasaye mondo gwedhi Ruodh Ogai Apolo ma wuod Bwana, kendo oa e piny karachuonyo. Nyasaye mondo ting'e malo ka en ogera kanyo. Nyasaye mondo gwedh Mama Lilian min Vera ka Muhoroni kuom chung' mosechung' godo gi injili. Bende ni weche moko tek kendo en kod weche mabuogo chunye. Mama Lilian, chunya pod ni kodi, alamoni Nyasaye marategono biro timoni onni. Godfrey Onyango, Susi Designer, Dandora but Kalejo kanyo wadwa kaminenae gokinyi ni. Nyasaye mondo gwedhi ahinya, Nyasaye mondo umi, Nyasaye mondo riti. Yud gweth makende owadwa Dan ma wuod owade ma jayalo. Aseneno gik malong'o misetimo kendo iseme kubudho dho nam kanyo. Wiya ok nowil kodi e injili ni. Nyasaye mondo umi, Nyasaye mondo pari, Nyasaye mondo telni. Owadwa Tom ma wuod Dondi kani Ruiru, wiya ok nowil kodi. Alamoni pile, Nyasaye no pari no mak badi. Gik moseketo ne Ruoth, weya koro wariti, Nyasaye biro timo gik madongo. Mwalimu Joseph Opapa ma wuod Kanyipir karachuonyo, ka en mabati mbili sani. Nyasaye no japuonj, Nyasaye mondo gwedhi ahinya, Nyasaye mondo riti. Aoro gweth makende nowadwa Dan ma wuod Oyiete ma en wuod Seme Miranga, to sani to dak Kabiria. Owadwa tich misetiyo ni injili ok nodhi nono. Nyasaye mondo gwedhi ahinya, Nyasaye mondo riti, Nyasaye mondo teli. Yud gweth makende ma pinyni ok nyal chiwo, Nyasaye biro ting'i malo. Bende wiya ok nyal wil kod owadwa mageno Mheshimiwa MP ma Ugunja, jaduong' Opiyo Wandayi. Owadwa jaduong' kama intie, tich mitimo kakisekonyo ji, abi aseneni kakisetimo gik madongo. Nyasaye no ero mondo mak badi, Nyasaye no mondo umi Opiyo Wandayi ma MP ma Ugunja. Erokamano kuom seluwo injili, kendo kuom sechungi injili, kendo kuom setimo gik madongo ne injili. Nyasaye mondo umi ahinya, Nyasaye mondo riti. Dwanga bede ng'ama rach ahinya ka ok aparo director mar Lolwe TV, jaduong' Sam Chola kod Nick Okelo, oganda duto te matiyo ka, magowa picha kendo mamako weche wagi duto, kendo miyo gigi te timore maber. Nyasaye iparie Lolwe TV gi jok matiye iye. Ruoth igwedhe nyithindigi, telnegi. Ka onge gin, dikoro injili ni okosechopo kamochope ni. Erokamano ahinya jo-Lolwe TV, Nyasaye mondo gwedhu. Bende jokochiawa duto te kama koro gibete piny ka ginena. Jokochia support mosechiwo nikech injili ok nyal dhi nono. Nyasaye mondo gwedhu ahinya, Nyasaye mondo ritu ahinya. Kendo wuora modong' e dala, wuonena 2
Peter Were ore to gi Charles Ouru ore. Un bende Nyasaye mondo mak badu. Nyithindwa duto te kamoro amora ma ginitie, nyako mera Kennedy Otieno Wiso kama ginitie, gisemako injili gi lwetgi ariyo. Ging'eyo ni injili ni kende manyalo kelo konyruok. Omiyo amor kabet e studio ka nikech injili. Amor ka Nyasaye oting'a malo mokela mondo awuo kod piny ngima nikech injili. An dhana mane piny oseweyo, piny osejwang'o, piny osejwado. Mane onge gima long'o manyalo wacho e nyim oganda. Kawuono kanyalo chung' e nyim injili kama tagone ruodhno erokamano. Bishop Julius Otieno ma wuod Odondi kama intiere, ka un kod pastor Cornell ma wuod Obony kama untiere, ka umakoru nikech wach mar ng'ongolo maratego mane Ruoth omiyowa ni. Nyasaye mondo gwedhu ahinya, Nyasaye mondo ritu. An ma wuoyo nyinga Pastor Bernard Otieno Wiso, kendo Nyasaye nowara e piny kochia thurwa, kendo Nyasaye maratego no pod ngima, pod otiyo. Nomiya wach manyalo wacho ne piny ngima, kendo nomako bada korita kendo kowira kod mo, kokelo warruok mang'ongo mar nengo mondo ayal injili e piny ngima. Amor gi injili maseyalo, kendo oganda maselamo negi duto duoko maseyudo, omiyo chunya uduogo. Adwane mondo ago erokamano oganda te mosegochona, oganda duto moselawo bang' injili ni kod gima nade ba Nyasaye osemiyogi. Ang'eyo ni ok en gima long'o, kendo samoro kada kwa wuoyo ni injili ni ber mondo koro kowe kendo ogolie ne kata chiwo. Jomoko neno richo kendo jomoko ok dwar. To oganda mosedhi ataro gi paro machal kod mano, Nyasaye mondo gwedhu ting'u malo kuom useyie mondo gima nade ba Nyasaye omiyi. Amor nyaka jok moseoro nyaka siling 10, moko oro 20, moko oro 100, moko oro 1000. Nyasaye mondo gwedhu mondo injili oting're malo. Mana kaka nawacho ni e kinde machon kacha chande ne wan gi chenro mar go harambe, ne wasegoyo kendo waneno gik malong'o ma Nyasaye nochiwo, to pod orem nikech wadagero kanisa malong'o. In bende ka Nyasaye nyalo yie ni kendo nyalo mako badi mi mondo yie chiwo gi injili ni e yo mora mora, namba na ero nitiere kanyo. Yie mondo iti godo go kendo wanawinjre weche mako dalame Nyasaye, gima Nyasaye mino bende nyalo kowo kanyo. Ayie ni chiwo ok ni in go, chiwo en ni nitiere gimoro malong'o midwaro kuom Nyasaye mondo Nyasaye otimni. Kendo kana jomoko kweri, tang'eyo ni kiseng'e gima chiwo en, tibiro tiyo ne injili. Go chongi piny kama initie mondo walam Jehova Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, Nyasaye maratego sana, Ruodh muma, osana Ruodh lela, Nyasaye matimo gik madongo. Aseneni gokinyi masani, chiewo wa nindo kuom ng'wono kendo kuom hera. Aneno badi yaye Nyasaye ok ilokri. Nyasaye maduong' pod intie, pod itimo gik madongo. Iko timo sani gokinyi. Iseneno gik maricho te ma jasigu oseduwo godo miere madongo kod matindo. To kawuono wabiro nikech in minyalo gonyo gik manotwe matek, kendo gik manoridore ma ok nyalre inyalo mbeko mabed mayom. Miere manosekethore kudure ke jasigu duwo. Wuono nyalo jo michaki jongi michaki kel kare. Kawuono ka wan ka gokinyi tang'e neno mamane, nyathini nene, kijana ni jaduong' ni nene, pek mokadhe no ineno. Ng'at manyalo konye ka ok in onge. En kod pek ngimane yaye Nyasaye, chung' kode weche matek yaye Ruodha. Tim kamano ne studio mar Lolwe kama nyithindigi oseyie ni mondo injili oyal. Ruodha kik wiyi wil kodgi nyithindigi, maknegi yembe mafuto mag jasigu, tikel ber mosiko manyaka chieng'. Kitimo kare Ruodha, wadwokre piny, to in to nyingi wanating' malo mosiko manyaka chieng'. Analambe ka jal morem to chop weche te ka Nyasaye manyalo duto kuom duto. Powers te gin magi, teko gin magi, loch en mari. Erokamano, isewinjo ikonwa dwoko mang'ongo. Nyingi mondo opaki. Walamo ka wayie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Adwa somo e kitabu mar Ywagruok 2 matindo 11 g 13. Mawacho kama: Aseywak ahinya mi wang'a oowore, kendo iya nyawni. Chunya bende chandore malit nikech masira ma joga neno. Rawere gi nyithindo mayom nong'no tero, kendo gipodho e wang'yore mag dala. Nong'no terogi kendo gipodho e yore mag dala kaka joma ohinyore. Giywak ka gikwayo minegi chiemo kod divai, to kata kamano chunygi chot mana e kor minegi. Yaye Jerusalem, ere kaka daho chunyi? Ere chandruok madapim gi mari no? Koso ang'o madapimi go mondo aho chunyi yaye Sayun? Adhondi duong' ka nam,
ere ng'ama dithiedhi. Thuon wach madwa wuoye sani kama inena en wach mawacho ni masira. Ada wuoyo kuom gimiluongo ni masira. Chunya bedo kod lit e wach mar masira, nikech ok en wach mayom, bende ok en wach madikelie tugo. Ka dipo ni masira ogore e kit ngimani kata ogore e kit dalau. Sama masira olwar kari mar tich mogore, to ng'eno biro duwo kanyo mokethi midong' nono mikwane lweti ng'ama nyalo hoyi onge. Mano emomiyo jal mandiko kitabu mawuoye sani ni pimo weche matek mar masira mogore e dala moro mar Jerusalem, kendo kone niya, wang'a oseore. Aseng'icho ka gombo mondo ayudie kama masira ni anyalo wang'e konyruok mare. Onge gimoyudo. Chunye omoko kaka ochaki otame. Kendo kata ka en e dala kanyo to ywak pi wang'e chwer. Owacho ni pi wang'e osechwer moloko ula, lwar kaka piny, kendo lwar kaka maka dhi kama chalo pi, nikech masira mogore e dala Sayun. Masira no kogore e dalau jokama, to kata lepi ma yande ng'iewo malong'o mane fundi opimo mokoni niya, kanyo moromi fut 34 kata 36 kata 50 no emoromi. To sama masira ogore e dala ni to fudino inyalo po ka lawno e ingi kirwako lonyore alonya, nikech en masira molwar ma onge kaka ikony. Samoro lwar kari mar tich kama yane yude yuto. Samogore kanyo to ji te staff mutiyo godo kanyo nyalo neni kaka jal mofel, murem, mok nyal. Inyalo kwedi mariembi kaka richo mi abuti ji, nikech masira olwar kuomi. E dala kanyo ka masira olware, to joma kadhe dala makadho rangau kong'iyo wang'i e dala kanyo, ginyalo seyo, ginyalo wuoyo kod umgi ka gitwenyo ka ging'e dala uno kaka chal, nikech ang'o? Masira ogore. Kiwuoyo kuom masira mogore e dala kanyo, taparo ni nene moloya, nikech en wach momako dhogi. Samoro ni yude kodhi mbele. Nogore kuom kwaru molal kod kwaru nono ma gima long'o mane kwaru otimo minyalo paki. Yare en mar dala waka. Masira ne kogore dala waka to gima long'o monyalo time onge. Jandiko mandiko kitabu mawuoye mar Ywagruok wacho niya, Jerusalem aneno dala kanyo ka nyaka nyithindo mayom moting'i agoko kama kwayo chiemo kuom mine ka ging'iyo wengegi tir. Kata kamano, gik ma gikwayogo ok giyudi. Chunygi chot ka gin kor mama gi kanyo. Chiemo ma gidwaro, divai ma gidwaro ni mondo gimadhi onge, nikech ang'o? Masira ogore kuom dala mar Jerusalem. Awacho ni masira kolwar e dala to onge mor ma dhano bedogo. Kendo kata mana kama iwuothe ka masira ogore kuomi, to gari nyalo biro machung' buti ka goni hon, to ok iwinji nikech masira manie wiyi oketho wiyi, kendo onge gima long'o minyalo kata paro. Mano ma jandiko ni penjo to Jerusalem, to koro masira ogore kuomi ni, ere machielo machal kode madapim godo mondo mi ahoyi? Donge neno ka onge? Gik moko te oserundore, kendo onge gima long'o nikech masira osegore kanyo moduwo, morucho, moketho. Piny odong' goni siboyi, kendo kata kiwuotho kamoro amora ma intie to dhogi omoko, nikech ang'o? Masira ogore kuomi. Jochiende mag masirini makelo thirno kod dok chien, jochiendego koselengo kata mana wuoyi malong'o manyosomo maber, ochako mana manok kende, kendo wiye chako mana gar mana matin. Kijne to jany orucha to koro hala mayudo kuome e somo manyosomo gi digri mage koro onge, nikech ang'o? Masira kod jochiende mag masira oseluore mobet kode machiegni, mowacho ni kata somo to onge gima long'o miyudo kuome.
Masira nyalo gore kuom mama malong'o manyokelie dala. Ma ji ni kod geno kawacho ni ma to kobiro biro pidhowa e dala ka. Kendo gik malong'o ibe yud kuome. Sama masira ogore kuome, to winji jochiende mag kisoni nyalo lwar kuome. Ojwalo nyithindo mabecho. Bang' dweche 3-4 iikogi. Bang' ndalo higni 3-2 iikogi kamano. Mano masira mar thirno mar dok chien. Mar jochiende maricho mok mor kod gik mabeyo. Olwar kuom mama ni. Mama ni ywak gokinyi gotieno. Kendo ndiko lerona ni ng'ama dwa hoye to yiero mana weche malong'o madwa kelo. To manyo weche go to ok oyudi. Obedo koro Jerusalem. Ere wach malong'o madakel madaogodo chunyi e wach masira mogore kuomi ni. Okine ka wach ni koro kamogikie. Aneno ka dala uga joko yweyo kaka ywech. Gima long'o minyalo yudi koro onge. Masira mogore kuomi ni en masira manyalo lose. Manyalo gudo dala uni koro onge. Dhano setemo ga juoke mondo mak masira okethi. Ajuoke duoko report ni madala uni to ok nyalre. Mane omiyo sewuotho. Nyochi tedo komachielo. Idonga koro dhogi omoko giminyalo konyo godo koro wachno onge. Nikech ang'o? Masira ogore kuomi. Ibe tidong kare kende kiywak. Iwacho ni pi wang'yore. Aseywak. Asegombo. Asetemo gik moko te madong ka onge gima dawachi nikech dhoga omoko. Masira manogore kuomani noa kanye. Igombo manyo historia madala utok iyudi nikech onge gima long'o minyalo yudo manyalo gonyo dala ka ketho teko mag mudho mag jochiende makelo masira dala ukanyo. Kawuono saminena e gokinyi abiro kod wach mana Hosea janabi owacho. Hosea wacho wach moro kitabu mar Hosea 14 matiende 4 wacho niya. Ruoth Nyasaye wacho niya, abiro duogo joga ira kendo anahergi gi chunya duto nikech koro ok akecho kodgi. Abiro chalo ni jo-Israel ka koth e piny motuo. Gibiro moyo ka maua kendo tiendegi biro kar ka yien Lebanon. Gibiro loth kendo gibiro bedo mabeyo ka yien zeituni. Gidum mamit mana ka yien shida mag Lebanon. Gibiro chako gidak e tipona mi ginyaka cham kendo gininyag mana ka yiende mzabibu. Gibiro bedo gi maua gi uma mana ka divai mar Lebanon. Jo-Israel ok nochako lam nyiseche manono kata matin. Omiyo anawij lemogi kendo naritgi. Anageng'negi mana ka yath matipone ng'ich nimar an ema miyogi thiedhore giduto. Iwinjo owadwa kata nyaminwa. An bende ayie ni masira minene kadheno ne ok igombi ni mondo ikalie. Kendo kata en wach matek ma ji osegoye mbaka higni mathoth. Giwacho ni masira ma ka ng'ando pok waneno e dalawa ka. Kendo ka giwuoyo to mane mbaka ma giwuotho godo e wang'yore. Ginyalo wuotho ji 2-3 ka gigoyo mbaka mar dalau. Kendo ka gineni kibiro to giling ma giwuondi. Kendo gigoyo ni wuod ng'ane kata nyar ng'ane. Ineno e gweng'wa ka in emilong'o in emiber. To kikadho to giwacho niya, kata mine koro wuotho long'o rome kanyono ero rinda to rome ndi. To masira madalagi to dak otiekie. Wachni osemiyo gik ma yande chano odiwore mokethore midong' gi badi. Kendo geno oserumo te. Gima long'o minyalo goye kata mbaka ne nyithindo gi joma dongo machalre onge. Idong' nikech masira oseduwi monjawi midong' nono. To Hosea wacho wach moro mamiya mor. Hosea wacho ni ya abiro duogo an Nyasaye. Abiro biro an Nyasaye. Abiro mako bad jo-Israel. An Nyasaye manyalo gik moko duto. Gik ma yande osekethore te. An Nyasaye abiro jo kendo abiro jongo machaka duoki. An abedonegi mang'won. Kendo hera mayanda hero gi go. Nachaka duoki kendo. Ginibed ka gipichni. Kendo gininya
kama wa mag Lebanon. Gini kare motegno ka yiende mag shida mag zeituni. Winji owadwa, kata osekethore machalo nade, kata ji oseyanyi ma ji owuoyo kuomi nikech masira miseyudo, obedi kata masira mar tuo ma onge yadhe mosemako dala umrundo motriwe lake, odhigo noduo nyaka dala ukanyo kochako gi dau kod kwaru motieko te. Ni neno wuoru bende kodhigo nyaka meru te, idong kod badi gi michako godo onge. Kawuono injili mar gony mabiro gogo kinyi en injili mawacho niya, abiro chako duogo kendo. Yesu wacho, Nyasaye wacho, Ruoth wacho, Simba maka Juda, Hosana Ruodh lela, Ruodh kinda, ene maka nyako yude, ene maka kijana yude. Injili mwayalo sani, injili mar gony maka jaduong' moro yudo, injili mwawuoyo sani, injili mar gweth maka mama moro yudo. To wacho niya, kata nosekethore, to kawuono ok angima nikech tekona, ok angima nikech mwandu, to angima nikech injili maka Jehova manyoma ka. Mano injili makelo kwe, injili makelo ber, injili makelo mor, injili mane kod lwete onyalo mako gima onge mokel, kata ka somo motamore dala mane osenjaore moduore, injili no nyalo wira chien nyadichiel. Owacho niya, gini chao gi nya kama wa mag Lebanon, tiende gino sikre piny kucho nyani ka yiende mag shida mo ae pinje mag zeituni. Nyasaye mako paro dala, awuoro nying Yesu ja Nazareth, apako injili mar gony mar oganda manyose tue. Negi yanyo Yesu mane okelo injili, negi duo injili gi weche mokadiera, negi yanyo ja Nazareth, negi wacho ni watieke. Johana kene chwile mar Fatimo, Johana nene wacho niya, injili kare ok nyale tue, moro makiyudo kuom Jehova ok nyale kethi. Mae wach mochung' makelo ngima ne jok madwaro. Awuoro ka Yesu ochung' e dala jomoko, awuoro ka injili ochung' e tij ng'ato. Injili kochung' nyaka e puoth ng'ato, ochung' nyaka e nyithind ng'ato, ochung' nyaka e paro mar ng'ato. Injili korie bade, to gik mane gisewacho te biro duore makethre, to injili biro chung' ka ji pako nikech ene ma en kod loch mosiko manyaka chieng'. Hosea ochung' e injili, Hosea wacho niya, injili okonya, injili opara, an nyathi kich manyok nyal, manyodong' kare kende ka onge gimoro. Mane injili mwayalo sani, injili ma oseneno katimo. Amor kod injili magolo gik ma onge to betie. Ywak kod nduru kod seyo manyose beti kuomwa e ndalowa mag kia. Ka injili obiro to duo masira mosemakowa, to ketho to rundo, to injili dong' kipako nikech olocho. Kaminena e mama, kata osekethore machalo nade, kata masira mosemaki duong' maonge mipimo go. Ywagruok wacho niya, ni to ere wach mada wachni mondo apim godo masira ma in go. To Hosea wacho niya, wachno ok yudore kamoro, to yudore kuom Jehova mabiro duoko. Noduoko ne Gideon maka Joash, okone ni winje ng'at mathuon kati pondo ka. To injili komako badi, to ine midong' ka nyingi nwang'o loch. Apako injili maka Jehova kaminena e gokinyi, akwayi ni mondo ibed kod yie maduong' kwadhi lamo Jehova no, mondo opar dalani, opar tijeni, opar ngimani, opar gimoro amora, opar biashara, opar tich mitimo, opar nyaka gik mosekethore te. Ene ma kochung' kodi to gigo te yudore kendo iduokoni, ok ng'ato mak mana injili maka Jehova. Mane momiyo yie kod wadwa Mheshimiwa Opiyo Wandayi ma Ugunya, Nyasaye maratego do mondo gwedhi, Nyasaye mondo riti. Iwinjo Pastor Cornell ma wuodo buny kama intiere sani, injili biro timo. Iwinjo wadwa okelo
Andrew kama intie, injili biro chung kodi. Ok en wach manyatamo injili. Injili ratego. Injili chalo tinga makumeko. Eto kolor. Togolo gi kima onge to betie. Apako warruok maduong' manokelo injili. Nyasaye maratego mondo gwedhi kama inena sani. Ikaw okang' mar yie. Gaga chongi piny kama intie mondo walam. Wuonwa maratego. Waneno kaka Masira majachien okelo e miere mag ji. Oseduo moseketho gik malong'o mane waparo notimre. Tawuoro wach mikete chuny osea wacho ni kata jo wasetemo ok onyalore. To e nying Yesu ma ja-Nazareth, wuonwa kawuono ikelo resruok kod ber. Alami kawuono mondo wane ber mikelo kokalo kuom paro miparo godo miere. Iparo jo chiende biro richo te mosegowa. Ruoth tunygi, kethgi, ruchegi oko. Tikel ber mosiko nyaka chieng'. Alami ka yie isetimo ne kijana ni. Isetimo ne wadwa ni. Isetimo jaduong' ni kod mama ni. Nyako nang'o konyruok kuomi nikech in emikelo injili. In emikelo ber. In emikelo gweth. Kelo gweth sani bro nyingi opaki. Aseyie ni isetimo kuom ng'wono. Walamo ka wayie e nying Yesu ma jawarwa. Amen. Gokinyi masani adwa ni mondo awachni. Nyinga iluongo ni Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso tajako chia makamenya. Nyasaye no wara kuno. Kawuono tiyo tich Nyasaye e kanisa mar Foundation of Untitled Life Church Dandora Nairobi ka. Nyasaye no wala mondo ati kenda yalo wachni. Wan kod jowadwa Phase 5 kanyo. Kibiro kichung Joy Villa, go sime, kwati wuotho kaburo kanyo, kichopo Samri Education Center, wantiere bathe kanyo. Bi mondo walam Nyasaye, waruaki mang'eny. Go sime no ero, go namba nano, mondo winjire weche moko, mondo walam Nyasaye. Kibiro kanyo nwang' jodolo duto, wantiere kanyo gi Barnabas, wantiere ga Wuonda, wantiere go Yule, gi joma moko gi mine ma Nyasaye osewalo, motieko tich Nyasaye. Bishop Julius Otieno Dondi be nitiere, wasirikiana kanyakla e tijni. Nyasaye maratego mondo gwedhi kendo umi. Kiki wil injili ni dwaro oganda mosechiwore mondo tine. Ibe bede achiel kuomgi manyalo tiyo de injili mondo injili odongi mondo in bende Nyasaye ogwedhi. Ka kamano Nyasaye maratego mondo tingi malo. Amen. Erokamano. Atingo bada ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te.